Koro gima ne watimo kane Division of Revenue amendment obironwa mondo mi ne medgi 50 billion on additional funding, ne waluongo governors mwakone yawa uterowa court, sani koro udwarowa ka mondo mi wakalnu chik uyud 50 billion. Watimo nang'o? Governors nondiko kendgi giwegi ni wadhi golo kesno e court mondo mi RLMF musebedo kuyudo cha koro binu e ofisu mondo utim godo yore manie constituency. And again, ji ong'e KeRRA gi tich ma KeRRA timo ne yorewa. An awuok e constituency ma iloso ndara to kiny koth chwe ywere te, Gichak ilose. Jopiny chak ringo duogo iri ni yo richo to nyi ilose ka in kodgi e ground kendo ichak imanyo pesa mar lose. Adieri makende, counties loso yore to an pok aneno yo ma koro county oloso kochako motieko modin maber ma koro ji ringe nywe mayom. Pok aneno, wuod ma maybe itime nyakae. Emomiyo mano notamori wachno. Koro gima ne timore o counties kane wasewuoyogo COG gidagi golo kes cha to wating'e ni ne wadhi mwase pass negi bilion gi 50 cha. Koro ka ginyo chopo kama mago onego gigol kes cha, gitamore nyaka sani. Emomiyo nachung' koro apenjo Speaker ni miwa direction. Governors gitiekore kodwa weche mag pesa ma kata financial year ni onge gima gidwaro kuomwa. Kara onge gima gidwaro, additional revenue onge gima gidwaro. Nitiere pesa moko ma bende wuok e grants mowuok e pinje maoko kata fines mawuok e court ma bende onego giyud part of it ma additional allocation cha. Koro ema napenjo, gitiekore kodwa ma gidagi golo wachni e court ni mondo koro wang'e kaka wadak koso pod ginyalo dwaro wa mbele ka nikech kes to ero gidagi golo. Koro ing'e ni bang'e no tema ni ikele Senate Amendment Bill mar revenue manobiro. Koro jogo dhi monywando tape ariyo ka. Ma E, gin koro gik neno ka mopogore. gima ne wawacho same thing but macha nogo piny bende kawuono. Sama wawang'wa, lakini adwa ni wawuo e weche mag Aya, dikes. mago kabiro Dikes, kani. sa osemana rumo. Ai, pok awuoyo. Dikes gi osegero marom nade to udhi tiyo gi karang'o to gin pesa adi? To ma endi e duoko mar oula masik thago jonyando. Koso en koru soin? Sama Honorable Mbadi obedo waziri e wigno moyier ayiera ni to obiro lima Nyando kane obiro e kanisa mara mar Otho SDA Church kobiro kacha takwaye ni by the way jo Nyando gi osechandore e wach mar pi higni gi te to nitiere short term measure.